Machiegni nyakoro mga juang chenro en ramany piny wantie gi jaloko Belinda Adhiambo nyinga Lydia Kokeo. Jariyo wito ngimagi e masira mar apaya e kinde mane gidhi e yiero mar jotelo mag ODM e kor gwenge mane itimo Kabunde kar chung od bura ma Homa Bay Town. Karawere moko ariyo bende dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e tulo mane omuoch e moko kuom tesende mag luto ombulu e kar chung od bura Mandhewa. Aka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa chochni makagi kacha ne okwako moko kuom kuonde luto ombulu e kinde mane ODM timo yiero mar jotelo e wards mopogore opogore. Rowere ariyo go ma osiang nyingi ni Collins Opeyo gi nyawadgi Alfredo Molo ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojukogi e olalo mar Ojo e apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Rongo e kinde mane gidhi e yiero mag duond bura mar ODM e ward mar Ojo mane obagi e kar romo ma Kabunde e kar chud bura ma Homa Bay Town. Rowere go mane oting'ore apiko ji adek ne orado kod nyamburko ma bende nowuok Rodi Kopany kochimo boma ma Homa Bay. Gino mane okelo thogi ka nyawadgi machielo to ne otony kod hinyruok maricho. Which was from Rongo to moving towards Homa Bay, tried to overtake a motorcycle. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Kalore gi jatatije maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, Laktar Vincent Oduor, ji ariyo go ne otur marach mokalo e kinde masirano, gino mane okelo thogi ka nyawadgi mane otony e kinde masirano to dhi nyime kod yudo thieth. Jariemb pikipiki ni ento notho bokele ka kosenindo. Nyawadgi mane oting' achien ne nigi tur mag chokege, mag kiuno, mag onding'e, oguche notur kendo sani osewuok e theater, osekonye gi surgeons magwa. Mar adek ng'ama noting' chien mogik to nobiro be noyudo hinyruok, notur bonje kendo notho sama ne e theater, sama ne lakteche temo ni mondo okony ngima mare. To e kar chung bura Mandhewa, tulo ne omuocho tesend luto ombulu mabuche manitie ward ma Kanyamwako Logi manoweyo ka rowere ariyo hiny marach mokalo e kinde lwenyno. Achiel kuom rowere go ne ochodo oko ng'ut lwete ka nyawadgi to ne ochadh marach mokalo gi ojalo e ng'eye. Ka rawera machielo bende notong' gi ojalo ma oweye korem e ng'ute kinde moj machielo ka gidhi nyime kod yudo thieth. Gin manowuok Ndhewa wachore ni goch moro nowuok kono kendo achiel kuomgi nong'ad lwete makati kanyo bochot lwete makorka cham nong'ad ba lith lwete ang'wen go ten ochot oko, abich ochod oko, but en sani osetwang'e kendo ber. Nyawadgi no ng'ad toke, notong' toke kendo osetwang'e maber, obende okorach, sani ober. Nyawadgi kokodonjo ka sani mawachore ni ong'ade obete, to wachore ni obet part mar ng'ute lakini okorach ahinya. Chochni moko e yiero no bende nokwako wards moko e kar chud bura ma Karachuonyo ka jokanyo mane odhi go ombulu e moko kuom tesende mag luto ombulu ne ng'ur e wi kaka ne tayo chenro no. To e kaunti ma Migori, jagoro mar ODM e kaunti no Joseph Olala ne ogolo ywak ni yiero e kar chud bura ma Suna West ne ok onego bed ni dhi nyime kalure kod winjruok mane obedo e kindegi gi tend duond bura mar ODM mondo chore nyime e wi listi mag delegates mane dhi timo yiero no. Election ma Suna West pod nochung' nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly, nyoro awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear, nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo winji. Ka nyocha chung yiero mar Suna West, ma nying portal members ogole screen. Makoro nwadonge only 7 sub counties kende e Migori. Suna West was not in that 7. Portal poko duoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal masuna West napodi. To e kar chung bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi bende chochni moko ne okwako yiero no e ward ma Hudli kama delegates ne orito gaming'a mondo mi chenro mar yiero ne chakre e tesende mag luto ombulu mopogore manitie e ward no. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.